Kaluwore koda nindo mar migosi Raila Amolo Odinga, dibed ni siasa masani neno ka gima pogo oganda Luo? Ma mbaka ma oganda Luo osebedo ka ng'iyo kendo kidhi kuonde ma ji pime piny, en wach ma ok dang' pandi, en gima nitiere kodwa. Jomadongo, yamo moro futo ka Luo ka, to neno ka gima en yamo moro ma ng'iso pogruok moro ahinya e paw siasa ka. Ken ok ogima wendo, nye waneno gima nye otimore e law Rachuonyo gi buche moko ma ibago mar kuodho piny. Aparo ni mana kaka iwache e ngero ma joluo ne wacho ni yien maduong' kolwar to winy gi nyithi winy chako kwayo alanda nikech koro kama giringe giporie onge. Ne wawacho ne waneno gini chon e kinde mane Monson Raila Odinga nonindo to ne wawacho ni en fuok maduong' mane odhi weyo chien kendo moweyo chien kendo king'iyo ni duoko mar gima ne waneno no chal ka gima koro wasechako nene ni koro adier wuok mar Raila oweyo fuok maduong' kendo koro ng'ato ka ng'ato temo ywayo kore. Ng'ato ka ng'ato temo muro bul ma korka kore to mae keto oganda Luo kama rach kata keto oganda Luo kama rach. Gima aseneno e thuolo mar jumbe achiel ariyo mokalo gi nyisa ni jotelo thoth jotelo mano Raila Odinga oweyo oganda Luo e lwetgi ok ose timo maber mar chopo lek mage mag riwo oganda kanyakla. Awacho ma nikech king'iyo kit kaka jotelo sani himore kata chokruok ma kama ji nitiere ineno ka dhano gawore gi wang' malich ma duol tek, ji duokore, jomoko bende tiyo gi kuonde tudruok mag mbui gi, jomoko bende tiyo koda kuonde ma ginyalo yudo thuolo mag ute fwambo gi kendo ji duokore ma ka gi kacha. To ma en duokruok mowuok kuom jotelo kendo sani koro chopo modonjo kuom jopiny ma gikone koneno ka nitie joma tiyo nyaka gi mbui e yo ma ok odhi kare. Ayenje madongo dongo ma kwethni nigi joge, kwethni nigi joge, ng'ani nigi joge, ng'ani nigi joge, ng'ani go ng'ane, ng'ani go ng'ane. Japiny be koro sa ka onywandi ei wachni. Kendo koro miyo lek mane wachako godo, inyalo paro bang' Raila Odinga ik mare to ne wachako wach mar wuotho kowuoyo gi jopiny ni to en siasa koso waket maino e dongruok. Ma yieruok marwa waduto e kinde ma wasebedo kwalimo kata gwenge ma kaluo, yieruok ker ni sani owinjore bed ni oganda ne keto nyime gima nyalo kelo dongruok kaluo. To ma chakore gi siasa maler, kae to odhi e yore mag ywayo mwandu e kanyakla marwa kaka oganda Luo.